Kawachako en ni piny owacho oketo geno mare kuom choko mar osuru kaka yor loyo dwaro mar bajet mar trilion 3.9 mosom kawuono. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u oyango ni osuru migeto e hik omenda mar 2024 2025 en trilion 3.3. Ewi mano bende piny owacho oketo okenge mag duoko piny omenda mitiyogo e migepe mag piny owacho ka mano oriwo chungo chenro mar ndiko jotije kuom thuolo mar higa achiel. En bajet ma kore lach madhi tayo Kenya kuom higa achiel mar omenda nyaka chop dwe mar auchiel higa manyien. Bajedno maromo trilion 3.992 miyo piny owacho wich bar kaka ibiro yudne omenda mag loyo dwache. E lendo mare, jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u oyango ni piny owacho oketo maino e siro bajet kokalo e yuto ma pacho ka ka thothne owinjore owuogi e osuru. Omenda maromo trilion 3.3 ema sirikal geto choko e pacho kaendi mondo mi osir bajet ma kamano ka bende idhi sir ahinya kokalo e chike manyien mag choko osuru. Piny owacho osebiro gi okenge buora mag choko osuru ma sani nie paro mar chik mar omenda Finance Bill ma irito mondo mi od bura obi opuodhi. Paro mar chikno kata kamano yudo ohinga ni moko kuom osuru ma piny owacho temo kelo ikwedo ni biro hinyo ngima oganda. E osuru ma chopo kare dwaro mar silings trilion 3.3, osuru mijuogo kuom yuto moro amora madonjo ne ng'ato income tax igeno ni dhi kelo ne sirikal atamalo 36.8. Osuru mijuogo kuom mwandu ma jopiny nyiewo VAT dhi kelo atamalo 24.3, ka osuru mijuogo kuom mwandu ma iloso excise duty sirikal geno ni dhi nyuolo atamalo 12.8 mar osuru ma idhi choki komenda ni e kind osuru mamoko. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u okoni chenro mag choko osuru en yo neno ni Kenya ok oyudore e obadho mag gope kod hinyruok mar uchumi. Curtailing spending on the following expenditure items: foreign travels, rationalization of all training expenses across government and restricting all training to within government institutions. Sirikal bende geto yudo hola ma ok juogi e nyinyo mano grants maromo silings bilion 51.8, omenda mar konyo dino fuok manitie e bajedno. Kata bang' choko osuru kod yudo sir ma kamano, piny owacho oyango ni pod nitie rem madong' mar silings bilion 597. Rem ma kama sirikal geto dino kokalo e hola mawuok oko mar Kenya ma kwan dirom bilion 333.8 kod hola maromo silings bilion 262.2 kowuok e aguche ma pacho ka. To kaka yor duoko hinyruok ne bajed Kenya kendo duoko piny yore mag piny owacho tiyo godo kod omenda achadha achadha, jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u olando ni sirikal ochungo chenro duto mag ndiko jotich manyien kuom higa achiel kendo rejista mar jotije sirikal idhi timne nonro mar golo jotije ma bandia. Suspension of all new recruitment in the public sector for 1 year, for the next 1 year, audit and cleanse all public payrolls, pension and transfers to the vulnerable with a view to eliminate ghost workers as well as enforce payments of salary scales. Sirikal bende dhi duoko piny tiyo gi pesa e mwandu apisi kod kuongo apise sirikal nyaka bang' hik omenda manyien. Rationalizing all allocations for purchases of motor vehicles and suspending purchases of furniture for a period of 1 year, and suspending and all refurbishment and partitioning of government offices.